dakika achiel sama manyo chopo. Johala e chiro madaraja mbili e kaunti ma Kisii kwanolal bang' mach wang'o chiro no otieno mane piny orugodo kawuono. Jadolo Melen Kerubo motelo ne kanisa moro ma bende majno ne omako wacho ni majno nochakore kar saa 5 mar otieno eka bang'e olandore e chiro no mapiyo ma oketho mwandu buora. Jadolo wacho ni gik moko duto mane nie kanisa no ne owang' ka kar loso mwandu mag bao kod dukni mukiewo kod kanisa no bende ne owang' morumo pep gi mwandu mane nie iye. Bende okuywago nok mar nyamburko mag geng'o kata nego mach mowacho ni omedo kwan lal makoro johalago oyudo. Johalago dwaro mondo kata golo kwayo ne gavana Sisi Barati mondo mi omedie kwan mag geche manego mach mondo kony e gayo masira makamago. Ng'at achiel yudo thieth e od thieth maduong' ma Kisii Referral bang' yudo hinyruok motenore kod masira no mar mach. Mari imebeba viatu, ma ready mades, bags, ma households na maplastics pamoja na vitu za jua kali. Hapo pia nilikuwa na nyumba yenye nimeweka store mahali watu wanaweka vitu, manguo, mtumba specifically. Kwa saa hii zote zimeungua. Hakuna kitu kimeokolewa kwa sababu simamoto ilikuwa moja tu. Wengine wetu sisi ni mahasira. Hapo ndo tunategemea. Tuko na machama tunalipa, tuko na maroon tumechukua na tujui tutaenda wapi na tutaanzia wapi. Sisi tumepata ripoti asubuhi vitu zote zimeungua. Alafu tungependa tu kuomba kama inawezekana ijulikane chanzo cha hii moto. Tunaweza estimate mali imeangamia kama milioni 12. Kando kando ya hiyo workshop kuna wauzaji nguo, bidhaa mbalimbali ambazo pia wamepoteza mali yao. Tafadhali naomba serikali mtusaidie. Tu kama gavana atusaidie ili sisi tupate jinsi tutajisaidia. Duka ndiye maisha yetu.